live chenro mari mar Kuku Mar Wach en achiel kuom jogo koma sani oluongore ni soja kata mana jachiel kuom jogo mago piny ne mulurela mulodinga gwenge makaluoka Mheshimiwa Steve Wete orito Kolwa East emantiere county nero ma Kisumu owacho ni Haron ansani eri kaka nadong oko nogo bade piny ne ng'at medo ticket nero mar ODM kendo chung kod osire ni gimoro matin ahinya mapok wanno malach katemre gwenge kimakalu thotho ganda mane tiyo moko yudo ticket dhi mondo megi dhi gichung kaka independent candidates ang'omiyo kawo kang'niri beni ong'eyo gimoro mano kwang'eyo sesingine gimoro serikal mamalo kada mar county koso nyinga en Haron Otieno wendo na en Mheshimiwa Steve Wete live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Mheshimiwa Yiero nade jadong? Ariyo maber Haron. Odiochieng' oteri maber? Odiochieng' odhigo maber. Kizungu wacho ni you're looking great man. Tueri kabisa. Wachak kama ng'ata gombo winjo gik matimore gi sanieri. Bende IEBC oikore matayo yiero Mheshimiwa. Kwani gik ma IEBC wacho gik parties moko bende wacho to bende ni wadong kod thuolo maromo ndalo 40 kod 2 kendo dhi yiero maduong'. Anadwa wacho ni anaparo ni IEBC yes nyalo bedo gi ng'ikni kata shortfalls moko matin. But aparo ni en gima the major parties ma Kenya ka osebedo kodgi gi tudruok, and I think kano luong given the presidential candidates negi ashowa ni gin gi ikruok makare ma gibiro dwaro mondo gitim godo yiero. Gintiere gi changes kaka piny medo dongo, lokruok be medo bet kaka timo yiero e pinje mamoko. We call it real time counting. Gimoro ma kigo kura tinyalo neno results there and then. Yes. Aparo ni magi gin some of the things ma meji jipoko ng'iyogo, but kagi kelo any new change to para ni lokruok madhi bet ni ikele nikech ang'o nikech nitie gimoro ma ok ni kare madwa timore. But I have faith in IEBC as an institution ni onyalo timo yiero maber Kenya ka onge in interference. Yes. It has enough financial support or budgetary allocation. Gi pesa ma gidwaro obed allocated in the budget, and I think that they are ready for the election too. The IEBC chair is also a person, the executive is also a person ma osetimo yiero and they have experience. We want to believe that they are able to launch. Ginyalo bedo ni gintie somo ma gisesomo kalura gi chandruok mane gibedo go previously. Koro building on that and the assurance ma gisemiyowa, anaparo ni IEBC nigi ikruok moromo. Nikech ng'ato nyalo wacho ni kasa yiero mar 2017 2013 usebedo ka wacho ni ai duol mata yiero koikore maber wang'ni giikore nikech uneno ka sirikal ochung' kodu machiegni koro umo made wacha tieri koso kun ng'iye gi wang' man thuolo to koni gimoro amora ni kare. Gimoro amora onego bed ni kare. Yes. But in any system, kisungu wacho ni nitiere inherent weaknesses. Mamano to gin gik mantie ga systems moro amora kata mane ot kata mana mar dhano. Yes. Nyalo bedo gi part moro ma is not very strong. But in emigade, in emiume, in mirite mondo kik otimre nade kik system no fail. Yes. So ok ni wane e sirikal kata ni wa feel ni sirikal ni kodwa, but wa feel ni we have become of age kakwa medo dongo. As a party, yes, as a coalition, wang'iyo ni bende wan gi ikruok. Yes, we have. Nikech gik mosebed kitimo, gik miwacho, and now that bende aparo ni kaka jakom gini nitiere a position ma ginyalo bedo piny to ginyalo discuss issues. Ing'eni sani jakom gi the Migosi Ruto ma bende dwaro ker, Ruto en vice president. Yes, yes. Onyalo luongo the IEBC kendo ng'eye gi systems gete. Jakom bende after the handshake has also become part of the system. So ginyalo wuoyo, ing'eni sama in gi thuolo mar wacho gimidwaro and you can sit down in a round table. Yes. Onge gimo minyalo dhi go koko oko e pap. Nikech kineno gimara tiwacho ni Haron Biane. Yes. Gima ni kare. Can you explain? So aparo ni mane ma pod jomoko ok ong'eyo the difference. Ni we are in a position ma inyalo penj gima waneno and kantie correction tinyalo time. Unlike the previous times, kopogore gi ndalo mokadho, negi mo nyalo beto kinene to kumi wache onge ng'ama winje, onge ng'ama mi thuolo, koro nyaki go koko oko mondo kotime nadi owinje. Seche miloso ni nyaka ibed go koko oko mondo bi winje. Waneno ka
duol lero kata mana mar IEBC sani nochiwo thuolo ne ng'ata ma jok mochungi kama dwaro ginyalo bedo gimno ni parallel tallying margi mar mondo megi meny godo ka duoko ma igolo chande bende chalre. Muluru Odinga iwacho ni diketo gimno ni parallel tallying center kachielo koda ka gimigosi William Ruto. Ineno nade ma nyiso to moro ma jogi kintiere godo koso ma mana ting'o thuolo ne wasechwiny kisiasa wasechwiny kiwero mag tayo yiero jadong. Adwana wach ni any person mosebete yiero kata an kane yiera kana dhi an a ward from 2012 kana chako moka yudo nyaka ibed gi tallying center ni. Tallying center ni in gi agents magi mobet at each and every polling station. Yes. To kokwan kura mowach ni Steve Owiti oyudo makama to giore tallying center ina matter of oro ni kata gi simu. Yes. To Italy by the time I walk kana the tallying center mar the sub county kata mar constituency already have the results. To ki woka piny ma inonge giming'eyo. Yes. Okinyal. So en ordinary thing. Gikelo ni mathuolo makata kama yombe gikoni nitiro polling station to Mheshimiwa Steve yuda beach kende to ng'ane do 20. Timbi wacho negi ni mitiro polling center kama wacho no agent maga nye en ng'ane gi ng'ane. Results manye gimiya en magi ma. And magi kumanye gi sign and I have the results. Kuro kane wayalo kata mana awach ni 2017. Yes. I went no terror court. Kayalo na reproduce results maga. Yes. Mane aloso seche manitimo yiero and they were admitted in court because gin gik mai could support nyaka gi forms mag the forms mano from the electoral commission. Moken gima ng'ado timo ni ionge godo koda idie kata ionge koda gi yo mitayo godo yiero. Ni gima timo mar kata nyalo dhi yiero. Yes. Ma ionge gi ni system ma mimdo ni tago kaka results ni biro. Yes. So en gima very normal. But it's not the first time. 2007, 2008. Yes. Inyalo paro mane there was disputed election between Kibaki and Raila. It was our then tallying center marwa ne wango. Emano konyowa. Kane ochako dhi the 2012-2013, we had our tallying center. So the tallying center oken gima kami kwane kura madonjo te nyaka bedi. And I think ni katobed Ruto, katobed Raila, katobed mnawaja koya mochungo. Onge ngama nyalo beto kidhi kacha. Ni dhiri to result ni gimango somni. Then that would be madness. Okay, lupenyo moro Mheshimiwa. Sani eri IEBC no wacho ni onge gibino ni physical voter register madhi bedo e polling centers gite kargi pira ng'wen koda uchiel. Okelo penjo moro Mheshimiwa. Ka ing'iye ni wuon koda ka giwangi ineno kama eri en gima okelo ber e weche mag ombulu koso kokel ber e weche mag ombulu. Aaron. Yes. Adwa ni yie koda ni the world has become digital. Yes. Piny ma wantie sani oken piny mar kalatas. And idwaro kelo register ma physical. Ni iketo ni kore king'ado ni yere nying Steve Owiti. To inyalo kawo thumb mara kata inyalo kawo ID tiki to kelo details ga. Take digitally. That is the way to go. But jakomi wakni ne internet onge 3G onge polling stations gekite and then kata kowe manero Mheshimiwa Steve nitire yua kara ka iri bende mar ni seche miwacho ni idhe mana ng'iye thumb gidma koki kende last 2017 noneno ka ilongo ne thumb sensor ne chiende kits mathoth mokalo. Yes, I agree with you. Yes. There could be failure mar internet and mother system because where we are as a country kama wantie kaka Kenya pokwa chope kama nyalo time but gima temo wacho ni system mar digital no. So aparo ni gima jakom gidi temo bende wacho ni kata kwa the digital in an event there is failure do nyako bed gi backup. Yes. So there is no need mondo destroy the physical. Mondo kuonde ma failure nyalo wuok. Yes. We don't anticipate failure but nyakwa take precaution. Nyakwa bed jo mar ready jo moikore ni in an event there is failure to elections of bitimore na ade agula. You know wanyisi gimo miyo mano bende nyocha wan gi the elections primaries magodia mancho attempt mo digital. The whole thing was a shamble. Nikech of the system mi wacho ni fail and the rest. And jo bende podo gombo neno ni kane ogo kura. Kuch Steve ne rom nade. Nenga oket koni magi mag Steve, magi mag opponent ne. Koro like ibo go ni sami yiere polling center. Wacho ni mag jakom rom kama. Kono ka mag Ruto rom kama. Kuri kwa fail ni ano yombo kacha. You know. So mano en dwachwa kaluwore gi kuma bende watimo nade. Why? But eventually
where is the world going to? Pinyo chomo kanyi. The developed countries like America, kanyo chagi gocho, they are voting in billions of people. Do they have the papers? What about the Britain? Countries more time emulate more company wambu chope. Yes. Kata like South Africa, what kind of elections Okelo penyo moro mheshimiwa sijemi wacho ni nomination macha no team mano team kod glony meka wono wa shambulik ni yie kod result gi kendo isiro ng'at mano yombi modhi ang'o migo badi piny to negin shambulik for that thought live Chenro mari Kuku Mar Wach mheshimiwa Steve Owiti owacho ni weche gik mag nominations mano team kod machine manyas kawuono ne kar lony manyara kawuono ne gige koma ne richo mokalo kata kamano oyie koda gi duoko ne robe nowacho ni wach mar IEBC mok dhi bedo koda kage physical register kata madana moro nyalo mulo kama gi lwete en gima ber nikech ang'o mi wating'o tese mang'eny seche ge kuma nyalo keto kokwa to ayudo gimoro amora mwadwaro to jomoko bende wacho ni ka sensa uchendo thumb sensa mano chende kalo pare koda 17 idhi tim nang'o wacho ni Haron kare kanyero to nyaka odog chien mondo mi wang'e matin mane mano pacha mano paro migolo kod migosi Steve Owiti Chenro mari mar Kuku Mar Wach live Lolwe TV nikech gini en marwa amodho piga mar dim kaduogo telo mar ariyo mar chenro mari mar Kuku Mar Wach. Live Chenro mari mar Kuku Mar Wach mheshimiwa Steve Owiti mheshimiwa aweyo kama na penji godo wach ni eri mar iwacho ni yiero manotim gilony manyaka wuono ne en shambuli kata no tim marach mogik ne dhok moro machiek dana moro ang'o mi yie loje duong Haron en gima was very painful. Yes Kiseka resources magi mikete process but because for the love of the party mikech era mar ODM gikumwa say from 2005 to date yes ne waparo kata ne wayie ni yiero kodhi otim digitally ne dhi bedo maber and as a person I believe ni the system looked very fast and very good but the results kanobedo there was a lot of interference yes and that means ni the party no poko chope stage ginyalo timo godango yiero marango ma digital yes so ka results of work to gik manotimore kane ng'iyo tiduogi ng'iyo gima was on the ground to kichak ng'iyo results they were not reflective ok negi nyis dwa jopiny nikech ng'ene onge kaka kama igoye kura 20,000 yudo ka kura te digital wacho ni ogol kura 1,800 to jok mani neno manodi the line manego kura gi tiyudo ka ne ng'eny yes so gimomiyo an accept en saman wadhi yiero kano luongwa yes to nitiere forms ma sign kaka jo party ni we will agree yes. And kaponi fail ni ok yiero reflect gimane jo piny dwaro in the option you can accept to move on or inyalo dhi e gimilo ni tribunal idhi yalo inyalo donjo makata kolwais ne nitie ng'ano donjo to still the tribunal a National Election Board mar ODM no upheld the election results the way they were. And I decided not to. One, nikech kane na yombo 2017, I was taken to court. No tera edo ndalo auchiel. yes And the experience mane an go was not a very good experience. Ok na ere. Omiyo samane result oduogo, I was not happy. But kana bedo piny matimo soul searching, tawacho ni ng'ama oyudo chabe was a new person. Ok na do subject one to the kind of gik manotim naka. Yes. Kusuno mi met be no komia we could not even talk. Yes. No, konyal I don't have a price. Aaron, I don't have a price. But ngato nyalo goniro kamane no. No nyalo gona ero kamano secheka. Yes. Nikech seche manwa dhi yiero cha ne wane a competition. Samana yiero mana congratulate mana yie ni mondo dhi mbele. We had not talked. I was the first person mano approach mo nyise ni you've gotten the thing, please move forward, we'll support you. Yes. So onge wach moro ma gimoro mafani mana. Gini mari chapo ji mheshimiwa ni inachielo kum joma jinengi gi dhok miwacho sani ni deep state mar governor Nyang' Nyong'o miwacho ni joma no sing ne gi tickets kaka gini no bai
dhano pod penjo mheshimiwa. Aron gima ne wacho deep state, gik mano singi na bire studio ka, and I told you there was no such a thing. Yes. And Governor Nyong'o Mangeyo is Yes. not the kind of a person mabende would go to those levels. I said deal code for 5 years, and I think I also knew him not so much before. Mange Martin. But for the time I said deal gi Governor Nyong'o, Yes. nitie gik moko nyal yude ka ne. No yombi fairly. Okay, what you yomba fairly. The election now where because angeyo ni anasa. Yes. Let me tell you from my background, kuma ai. Yes. Na bedo trained ni jatelo. Yes. En ngama nyalo mentor jotelo mamoko. Yes. So a church kuma nantie ilongo ni the Catholic Church. Yes. No wabedo ga trained as leaders every year. And kisebedo trained mi bedo sebedo kata sworn in. To kendo next year ichaki kelo 2 more leaders bedo trained. Some new leaders bedo trained. You remain a leader, but Ginemagi take the role of leading the group. So, yes. Leadership is not about ni and. Leadership, and other people must also be given an opportunity. Yes. What support? You already have some opportunity. Yes. And get things to show. Yes. If somebody else gets an opportunity, yes. Why don't we support Ngano and better than Bele? Because there is not ni room. Yes. We have known Joe Biden, not on just Sakaranga. Yes. Around 72. Ekanyo bedo president America. So one bendo we have a long journey. Politics, people will always view, bro analyze, bro neno kaka nitiyo. Gibro compare. Tokiwacho ni endalo Steve. Yes. Ne wanena chelari ade. Can Steve. Yes. So they can give you another chance. Kailo say viewing, analyzing kaka nitiyo ginyalo be another chance. Tira chel kum jok moncho chung kodi. Ilo ni migosi osoi. Mancha no wache ni onge gima itime kolwa. In fact no me around adek kane ntiere nyakalondo moro. Because me wacho no en ngane golo e chwang mare no ka support. Ano ka support independent, ana support ODM. Yes. So as a supporter mar ODM en ochung independent. To manu wachung no winjore ni ngamo yudo ticket be the team nade e the support. Kolwa East ino kinu wendo. Inge maber ni Kolwa East ke dhie ni tiki kuma setemo. Wan go hospital man wachako from zero. Ka ngato nyalo wacho ni onge gima watimo. Hospital mabut dalagi. Yes. Nitiere hospital ma iluongo ni Chega dispensary. Wagero maternity wing mwatieko. Yo madhi dalagi nitie daraja molosi kamoro miluongo ni kiwe daraja mabut chiro Kolewe. Kolewe nitiere daraja moloso. Nitiere daraja moloso Bungu. Nitiere daraja moloso Nyaimbo. Wan gi almost 6 darache. Classrooms, ECD, but kamodake. Kadiju Primary School nigi 2 new classrooms. So it's not about Kolwa East now, but gimando na wacho ni yes. Ni wan wasetiyo jo piny ong'eyo. Sama ng'ato campaign mobiro to wacho no 103 kata ro 100. Yes. Adieri ni e ground jo piny ong'eyo gima Steve Owiti osetimo nade. Yes. Satemo nyithindo mosetero school. Yes. Jo mo support education. Yes. Mpera ngo wasetemo a lot. Kilo yes. Adieri ni e ground jado. Maleng moko bende wacho ni tiere gik mosingni. Mida bi pod ni mbele mi leng thi ikue. Dhano nigi pache kendo nigi ratiro mar kao pachgi. We must respect views mag jomoko. Kata ka ng'ato ni Steve nitie gimo chikne. It's okay. Yes. It's within the right to paro. Nikech pok anyiso gi nang'o momiyo an aling'. An aling' nikech ahero ODM party and ang'eyo ni kumwa bor to kumwa dhi be pod bor. So wadwaro ni wabed ga party system. Yes. More strong enough. Mobro chopo chieng' moro monyalo bet kata gi parties adek kende Kenya ka. So lek mara gigeno mara mang'eyo ni Jakom Raila Amolo Odinga bende manokedo ni multi party nigo. Yes. En ni koyudo sirikal. So they are going to restructure the party system. Wabed gi stronger rules and wabed gi proper financing and support mar the parties from the taxpayers money. Mondo kitimo kata yiero mondo chandruok mobed gogi. Yes. Okay, about ODM kende. Obed Jubilee, obed ODA, obed ODM, wabed ni kata IEBC nyalo gatimango primary elections. Mondo yud credible elections. But iwacho ni tabu okay ni elections samore kwalo kata rochore. Tabu bendi wacho ni dhok mara goya goko niri ma eni nyaka ochuno nyaka ni dwanga nya githuon ni eri iwacho ni samoro tamu molo chutho e yalo message mar auchiel machunga kata mana 6 piece mheshimiwa bi par ndire kuno moko madiri usekiere kaka jotelo macho ni oyo kairi to wani mwaketho gini adwa ni mondo awach ni jowa mochungi independent mochunga chung kenda gin gi usore kendo giwacho wechegi to wan bende kwa wacho marwa to giwacho ni one message wara rach
But biparo ni samoro se mateka ahinya. Gimwa wacho niya. No, but biparo ni samoro se dhi matek ahinya. Ano kadwa yien wasedhi matek nikech en gima ji goye pa ng'ade rieko. Yes. Aaron. Yes. Wamanyo kura, gimanyo kura. Ng'ami convince en japiny. Yes. Kiwuone japiny marach. Yes. To the election results they reflect. So mheshimiwa, bottom line ibiro to wacho ni Aaron kar kairi en machunga uchiel ema nyaka go wan modongo kudo winjo. To ng'ato biro to wacho ni jokama nikech gia muluru dinga dhi timo ni eri. Awaneno ni kumiyo wa uchiel mwatweyo to dhi bedo kama eri. Don't you think ni approach marach mheshimiwa? I agree. Ana wuoyo ka gi jopiny tanyisogi. Yes. Ni kata an dine bed ni ne adhi gi emotional paro mamara gi dwaro mara. An beda chung kenda. But ang'iyo ni gima jakom dhi yudo ni. Kang'iyo chien, taparo ni aneno ka Kibaki en president. To Kibaki en president maonge gi teko. Omiyo kwa chako machungwa gi rabolo, to machungwa yombe. Kanyo monyuole ODM. Nikech Raila nene gi teko gi members motegno. Kwa dhi machielo, Uhuru bende koro losango sirikal. Chuno Uhuru ni nyaka koro many, Raila nikech Ruto satimenade, osea tuweye sirikandgi. Nyako out to the opposition leader mondo konye. We don't want a situation where the leader marwa, madhi bedo president. It comes from ODM and that's for a fact. Pokwa nego ODM. ODM is a party. Azimio is just a coalition and riwruok mar parties, ok mar individuals. And kwa di negotiate ye kata number 1, mondo sirikal omiwa pesa as a party. Yes. Achiel kum giming'iyo, ungi members adi assemblies, ungi members adi governors, ungi members adi senate ge parliament. And gimamoko. So gimwa wacho ni wadwa ni mondo party obed ma strong. Ang'amo nwa ka othuolo mondo wame jowa jite. Leaders are made, they are not born. Okochuno ni nyaka Steve mabed jatelo. Yes. Ka ng'ama chelo ni opportunity to we have a structured way of engagement and telo nitie maber. Ang'amo nwa tiyo gi telo no mondo ng'amo donjo cha. Wa make sure nikech ka county government oketi. It does not matter sometimes. Yes. Ni pesa di moidwaro no kele kisumo kose ket malo ni my percentage mabiro to bira makata koro ng'anye odwaro kata kama kodwaro no timore nade no biro akani winja maber but it will come through the system. So anyiso jowa ni watemuru mondo wa work within the party system nikech kwa the assembly kaka makisumo it is the party mabro luongo joge ka member mo yiero okena member mar political party. Yes. Either majority or minority gibro bedo observe at first. Kure king'iyo ni to gilin kure. Yes. Kati chiwo mana minority leader, majority leader, okobi wuok ang'o? Outside, obro mana wuok within the parties. Yes. Akani winja maber. So, ko gionge go ka unu yiero ng'ama ok bi bedo ni onyalo telo ne ni committee. Yes. It means ni sama by the time oyudo gino oyude plenary. Ungi sirikal lakini uonge giteko. Uonge giteko. Live chenro mar kuku mar wach mheshimiwa Steve Waite wacho ni kapo nono yier jogi kumok dire koda ka gi party to teko no ero mar party nyalo dok chien kachiel kod sirikal bende nyalo bedo manyap nikech untiere koda ka giteko to bende uonge koda giteko nikech ok unyal timo gimoro. Teko unugo no jo Kenya no yiero kaka ker kata kamano uonge giteko mar timo gigieki en bedo giteko to kod onge koda ka giteko. En wach matek kata kamano pod ginero pod igoe mbaka malach ahinya moloyo chutho e gwenge makaluo mwalo koniri. Mheshimiwa Steve, achiel kuom gige ko bende masani koro chalo ka gima kelo chochni moro matekra liet moro en siasa ma Kisumu jaduong'. Wacho ni leo mar speaker chalo ka gima koro idhiro mondo mi odhi e dhot mar Kano. Nitiere jogo moero siasa mag dhoudi. To county government kata sirikal mar kor gwenge onge gi chik mar dhoudi. Ok ochuno ni nyaka kom moro kamoro akamoro. Gima duong' en ni bende wanyalo yudo thuolo mondo wayier jogo motegno mo ai wardwa bro the assembly. Okay? Ka jokano gi wards gi teo yiero mana jokano gi joge mabro dhi yalo to tero dwach gi representation ok tim gi speaker. Yes. So the issue of jokano jokisumo is on representation. To kochopo sirikal makori wacho ni pogru nitie. Timiyo ng'ato ka ng'ato wuok ma ji nyalo laro kata mana josemene nyalo wuok kata ng'wen. To ka jopiny omiyogi ok inyal dhi tamo ng'ato ni ng'ano koro ok nyal bet kata mana speaker ok inyal bedo preserve mara community or any person. Nyako bilare
competitively. Makori neno ni okay ni okay namba chiel isewinjo giwacho gigieki weche giwacho gi awinjo ka jilando kendo giwacho to who voters nitiere siasa politics wawachi ni uchiko jokano nudwa miyo gi speaker to oseyier anga udi MCS odagi to MCS odagi gi Yiero dwaro unyalo whip MCS nikech MCS the party would whip the MCS but the MCS be bro wacho niya one kaka assembly to a strong assembly. You know, there's a conversation madhi mbele mar BBI, and it wants the assemblies to be stronger and to be dependent from the executive. Mondo clear oversight otimre. So it is the prerogative mar the members of the county assembly to yiero ng'ama gidwaro. Mang'ama bro convince gi nis the good speaker ema the law yiene gi mondo giyier. The party will whip them, will talk to them ni our interest is here. Right? So ngato nyalo wacho ni wadwa miyo jokano joma giyiero ema ginyalo nyiso ni kudhie iye kacha teme uru mondo ka nitie jakano madwaro to en competent. Okay. Manyiso ni gimi bro we elwete MCA. Yes. Kilose weche mag interest ni interest ere kar kanye. Ni chulo loso weche mag budget jaduong. Iketo interest mar jo Kisumu e budget ni. Iro kama na inya. Adwa ni mondo nyisi ni my budget mogik manyo atimo. Mara mogik I say it for and not even the second county government of Kisumu. Yes. Onge budget me the loss bangma. May the loss ma next and the third government. So this is a transition budget and budget mal golowa loka ni kateruwa loka machiel. And achiel kum gino manyo waketo kanyo eni wadon wachul gope. Pending bills, very important. Because Jomosi Tione County Makisumo for the last 5 years, a good number of them poko chul. Kuchulo gi mani get korusero kura. No, I don't want any budget. No, unka 5 years. Aaron wawachi nuwa yudo a wallowing. No, I don't nyisi nuwa yudo a wallowing 6 billion pending bill. And the government no wacho niya. No, osa chulgi. Osa chulgi. Manwa yudo 6 billion go. Osedong masamo we kodini. It's about 1.3 billion. Somewhere way. Mayuaga Kisumu nok chulo gi eki. Ji yuak, but you know the point ene jomanwa yudo ka ichulo to jomanyo tiyo gibe. Koro poko jul get the government national treasury no biro gi policy ni fast in fast out. Jomano kungo tiemi kongi chulo kore ke chulo jomatima. Okay, nitiere joma yuak Kisumu poko chulo koso joma yuak be koronge. Use chulo jite. No, poko chulo jite because the but ingeni ki worry about 6 billion. Yes. Man ingeni en 2 years. Enigi ni areo. Budget mar development. Because budget mar development is about 3 billion. Okay. Chani almost 5 years mokwongo ka. 2 years were lost. Kumane gidhiye, nobody knows. Okay, kuro masani si jopo karacho ni useloso transition budget gimwang'iyo en wach marango, wach mar pending bills. Mano en gimwamiyo pek e budget ni. Modhi bedo about 2 billion plus. Mondo chul go. Then wards be, nitiere projects mano se chaki. To poko rumo. En bene wang no wamiyo mna 10 million each. Mond at least gik mano chake kakata classrooms rigero kik timre nade kik dong chien inogo tiegi that should be value ni pesa wa seketo ma pesa jopiny moketi kik lal koro gigo tieki mar adek no wachako gera assembly onego be ni wagera assembly watimano nade watieko all right then mar ang'wen maduong' bende man kanyo en nitiere gero county headquarters nikech prosperity house ma osebedo ka host county and not national government. So the county government dwa gero their offices area kama city hall otimore nade nitie. A high-rise building manyalo contain the offices as now like the city will move down to Kumajo fire nitiecha. And then they can decentralize other places. But those are some of the things ma this budget term focus on. And gini eri gima jo Kisumu sebedo ka penjore jaduong ni to ere ka kipoge governor koro bro bedo kanye. As we speak somewhere way ni no bele ka odi bedo kar kanye. Nade. Yani office bro bedo kanye. Dong office ntie city hall. Okay, koro kanye ka beno dio na kanye kudi mule kudi loke kanye. Mane kama podentie for now to man ngene koro en administrative. Okay, City ugiwacho ni bro dhi mwalo workshop kuma the fire engine. E kuma gara city manager ni bro bete. Yes. Okay. Yes. Ngano kendo mune wangi kuma dhi bete. No, kanyalo wacho because that is now administrative. Angeyo but inyalo be ni in ngato ma is MCA to nitiere kora gin information moro iye. No, but what we are saying is not important kuma ngato as long as nikech kada ki manyo jo public works and roads sani. Gintiere ka department of public works and roads. The hospital like the health could be hosted even in one of the big hospitals or anything. You know that is possible. And even as we go
aswa kakwa medo dhi mbele. Yes. Dongo nego wabed gi offices magwa sub counties. Wadani engineers magwa obede sub county. It's fine. Ong'iew machines and everything otere sub county gi ti kucho. Yes. That is the essence of devolution. It's fine, Mheshimiwa Mor kiwacho ni wa. Iloso ka ng'apo nitiere sirikal niendi kata bedo ni iwuok oko. Kiloso ni gimoro amora kama ng'ato nitiere ok ochuna ahinya. Wajakoya nitiere Kisumu kawuono jaduong'. Beno ka biro mare ochuno jo Kisumu nitiere impact moro amora. Wajakoya en ng'ama dwa bedo president. IEBC osetime nade osepuodhe. Koro en gi thuolo mar biro kamoro e Kenya ka. Kisumu ok chapwa. Yes. Kisumu wan kaka jo ODM biro Wajakoya ok chapwa nikech mokwongo en ng'ama ochung' kende. Ochung' gi party ne miluongo ni Roots. Yes. To Roots onge ang'o Azimio. So en party mochung' kien. Number one, an kwang'io kwa Wajakoya ng'ama dwa bedo president. King'io structure ne kata gik modwa timo. Gin gik ma gin ananyalo luongo gi ni en ng'ama wuoyo. Owacho gik ma king'io practically be gin gik manyalo konyo. Yes, nyalo timore. No, nyalo mak madhi mausi. King'ato wacho ni anodwa mako jaga inyalo kawo exported. In the culture ma wantie. Yes. How do we view thuol? No, thuol dhano luor. Ndio ji mang'eny sana ma. Koro kinyalo wacho ne ji ni akar mondo ikelnwa something wacho ni dhok gi diek mwapidho. Pok wapidho gi to the maximum wanyalo loso godo pesa. Mheshimiwa. Okada pingo Wajakoya. Gima dwa na wacho ni. Okawacho no pinge mheshimiwa. Mheshimiwa kizungu wacho ni nyaka wa think outside the box. Ng'ama nong'eyo ni guok ene minyalo pidhi inyiew ring'o maduong' te pidho guok. Ng'ama nong'eyo ni diel inyalo ket inyiedho machage inyiedho maber. Ng'ama nong'eyo ni oyieyo inyalo pidhi. Koro Wajakoya okelo mana reasoning moro oko mar boxi. Yes. Ema wacho ni ya whichever the place kumose pidhe thuol moloko the economy kumose pidhe njaga maisa drug maisa a menace to the young people. Yes. Onge kenyalo wacho nwa ni ani bro miyo ji pidho njaga and you know the effects of njaga as a drug. Kata kongo bine mero ji samose be legalized. But you see what we are saying legalization of njaga tie pinje moko mawacho no obede legalized. But you see Wajakoya nigi right mare gima dwa nadoge. Wajakoya nigi right mare mar wacho jomo believe in him bro nyalo dhi kode. Wano anana wacho ni Wajakoya ber otimo maber. Mondo jowa moko manyicha pod neno magethagore gi nyalo dhi kia ka wheelbarrow no katinde joka wheelbarrow giweyo gidhi ka Wajakoya gibeda kanyo gidwoko nwa kamoro nitie percentage magigo piny giweyo to wadhi to marwa build. David Murathe no wacho ni Mulura la Mulodinga be chal ka gima koro odhi puodho e njaga mondo mino njaga koro yiene inyalo tigo no matin tin. Ok apan Raila ni e dig mar Wajakoya as we speak ba. Ng'e kamera ni jedo wach mari mogik mheshimiwa. Erokamano ahinya Haro naparo ni adona wach ne jowa ni wawe goyo siasa mar ichwang and wawe ng'iyo gik moko e yo mathany. Nitie jowa mosebedo gi Raila Odinga e kedo mondo wachop kama wachopeni and bro chopo sama obro dwaro ni ka jakom tieko kata 2 terms ne to gin bende giwuok e limelight mar siasa ka wawene gi thuolo mondo gin be gitela gi jakom gidhi mbele wan bende mwaluwogi wachak bedo gi ikruok wagombi mondo gik modano kete tim kaka weche mag party wadwaro sirikal omi party pesa moromo kendo make sure ni elections obedo managed properly. Mage gik ma wan bende wachak ng'i mondo ka jowa the next generation go wuok to other generations luwogi wayudo kama donje. Good luck jadong. Ng'among'eyo. Erokamano maber bedo gutino maber jawina mageno kachel gi janeno Lolwe Tv chopo gi kuma chendo mari achakwa dogo atime chieng machielo riti iluonga ni Haron Otieno.